nikaona kuna mtu alikuwa amepigwa, na sikuwa kwa maandamano mimi. Kuna mtu alikuwa amepigwa, nikajaribu kumsaidia, nikamshika mkono nikumvuta. Ile kumvuta hivi, kumbe walikuwa wameshaniona. Sasa hawakujua kozi hao wale maaskari hawakuwa wanajua mwenye ako kwa maandamano mwenye alikuwa kwa maandamano. Wenyewe walikuwa wanapiga mtu yoyote tu. Sasa kuvuta, kule kumvuta hivi akanishinda kozi alikuwa mzito na ni mkono mmoja nilikuwa natumia. Ile kumvuta. Sasa mimi sikujua nimepigwa risasi. Mimi kitu nilistukia tu ni damu, nilisikia hapa nyuma. Kwenda kuangalia ni damu zimetoka nyingi kabisa. Sasa sikujua nimepigwa risasi saa ngapi. Mwili iliende katolewa mwendo wa saa 11 wakati convoy ya mwili imekuja kupita police station. Kulikuwa lori mbili na pickup nyuma. Kumbe hii pickup iko na mawe na lori zimebeba vijana ambayo walishuka mara moja na kuanza kuattack police station. So far ni watu 4 walikufa. Wenye kuumia wale tuliona hospitali walikuwa 3, ingawaje nasikia wengine walikuwa wanabebwa wakipelekwa wakifichwa. So hatujajua hiyo wengine. Lakini wale kwa hospitali walikuwa 3. Nimeuliza askari kama hiyo propaganda unaweka kwa vijana walivamia ndani ya police station. Kuna kijana yoyote alipigwa risasi akikuwa ndani ya police station? Kuna yoyote walishika hapo? Na we had over 50 policemen guarding the police station. Kwa hivyo kulikuwa na shida na hao police station, upelelezi ifanywa na wachukuliwa hatua na waweze kupata haki kwa ambao walioumia. Kapiko praboro gang'wen bende nyomaki e alwora ma Kapsos kod Brook mantiere kaunti ma Kericho kitudogi kod ng'anyo manyo bagi machiegni e kaunti manoweyo ka mwandu mathoth okethore e genga pa maduong' ma Nakuru kochomo Kericho oko mar kadak ma jopith chai ma Ektatkera. Meko makama obiro mana seche machuok kende to komanda mar ho mar Okak Dr. Andy Hassan yango apedha ne jonjore kaluwore gi ketho kuonde dak mag jopith chai e counties ma Kericho kod Bomet. Kano yango wachni e yor simbo ng'we yamo, County Commissioner ma Kericho Michael Lesiman nowacho na pedha dhi nyime mar pudho oko jonjore kokwayo oganda mondo mi onyakwe. Ya kuvunja sheria eti kwa sababu wako na malalamiko wameguza wrong number. Tutafinyana na wao njia ambayo hawajawahi ona maisha yao, kwa sababu hatuwezi kukubali uvunjaji wa sheria kwa kiwango hicho. Kuna namna na kuna nidhamu ya kupeleka malalamiko, na hatuwezi kutumia utovu wa usalama kiasi hicho eti kwa sababu unatoa tetesi. Hatutakubali. Saa hii kuna watu 6 ambao wamefikishwa mahakamani na wengi watarokotwa. Tutawakusanya, tutawasomba na watarokotwa vizuri, wafikishwe mahakamani wajibu mashtaka, na hakuna atakayesazwa awe nani awe nini. Tutawaandama mpaka mafichoni mwao. Achija dek mitudo kod nek mar jo Kenya 2 manodak e piny mar Amerika e gweng' ma Nyamakoroto e kaunti ma Nyamira nochopo e doho maduong' ma Nyamira duoko penj 2 mar nek. Jang'ad bura Wilfrida Okwany ne otamore kwayo mar ji adekgo mar mondo mi olornegi e jela ma Sotik kata Kericho. Okil mag achijego eko nowacho ni ngimagi nitiere kinda Nakuru Gasumbi kolornegi e jela ma Kisii kaluwore gi ichwang' mar jogweng'. Achijego kaachiel gi ng'at achiel mane ok ochopo e nyim doho igeno mar biro chopo e mbele doho chieng' tich 2 tarik 30 dwe mar 5. Mwezi wa 3 mwaka huu huko Egetugi Village, Sungututa sublocation, Gesima location, mmestakiwa mliua kinyume na sheria nambari 203 na vile inasomeka na 204. Mstakiwa wa kwanza Bedi Sondara, ni ukweli ama si ukweli? Nobody has threatened. Kisii Chikai prison is a maximum prison, my lady. I don't think Sotik prison or Kericho prison will take murder remandees. I kindly pray that these 3 accused
accused person be remanded at Kisii GK prison. I am not persuaded that the security of the accused persons will be at risk at Kisii prison. No material has been placed before me to show that their safety of the accused persons will be in jeopardy or will not be guaranteed in Kisii prison. I therefore direct that the accused persons be remanded at Kisii GK prison. This matter will be mentioned on 30th of May. Nyithindo moko 20 oringo de othieth tok kane muchgi ong'adore tok obila diro iro malungo wang' mar keyo johala e kar dak ma Kawangware e boma ma Nairobi. Skul primar Mandurarwa ochuno mondo lor ka nyithindo modong' onyis ni mondo dog pacho. Ng'at achiel bende ochiw lipot noyudo hinyruok mar magina. Johala ne ng'anyo ka gikwedo wach mar dukni momuki okinyi ma kawuono ka giwacho ni ne ok omigi milome mawacho ni nonego bed ni muko utegi. Jatatije kaduol matao yiero IBC Hussein Marjan otonye bura manerik yude kod ketho mar dhi ataro mar chik e doho. Marjan nerik yudo kum mar rem chopo e nyim doho e buch ywaruok wi lope mag tong' e kinda kauntis ma Kisii kod Nyamira ma pod dhi nyime. Jang'ad bura kama Omugo nochiko Marjan mondo mi ochiw lipot mar tong'no, kata kamano Marjan ne olew mako chopo chikno. Marjan nooro jachung'ne mane ochopo okang' mano miyo doho nowene kethone ka bende nochiwne chik kata siem ni mondo mi kik ochak odhi ataro mar chike mag doho. Negated by the apology tendered by Mr. Marijan Hussein Marijan, the CEO of IBC. His conduct of sending very able officers in court demonstrates his willingness to settle this matter. From the aforesaid affidavit, he must have initially acted on wrong advice, for which the court forgives him, with a warning to take court orders seriously in future. Mana kamano, mana kaka isewinjo noero, mano ne bura mabende ne rip idwaro ni mondo migosi Hussein Marjan ochopie nyim doho, kata kamano nooro mana jachung'ne ema mondo chopie. Gie kinde ni watudore achiel kachiel gi lipota marwa George Juma mawuok e Migori mondo mi waler ewi tulo ma Hispania. Juma, en ang'o mano okelo koko ma bende okelo tho e alwora no? Nenore ka gima obila seyo josiasa ka jopiny bende seyo obila, ting' odok kon mane? Erokamano Milton, nawinji makare ka bende nyaka sani obila osiang'o ne ji maromo 4 ne owito ngimagi ka ji adek oyudo wechego mag hinyruok kind rakruok manobedo e kindgi kaachiel kod jopiny. Ka bende lipot mowuok kuom obila yango ni odiechieng' manyoro oganda noriko golo ringre jaohala achiel moro mayande onegi chieng' otieno ma chieng' ngeso ma juma mokalo. Ka bende ne gitere e gwenge mag Isebania. Ka bende kindeno ema obila yango ni moko kuom ojende mane omande kod gige lweny mopogore opogore ne omonjo siro obilano ma Isebania kama nochako gogi kod kite. Ka bende ma omiyo nochuno obila mondo koro noti kod lisasi. Ka bende ma noweyo ka ji maromo 4 nowito ngimagi ka adek to noyudo wechego mag hinyruok. Ka bende nyaka sani oganda kata jotelo ma kondo bende nyaka sani koro ramo no obila notiyo marach kod teko ma gintiere godo. Nwani to mopogore ka otele kod jalup gavana e kaunti ma Migori Joseph Mairi ne olimo gwengo mag Isebania. Kama bende gin giwegi wach no obila ok notiyo makare kod teko margi. Ma bende gidwani mondo koro tim nonro ka otende kod nek mar ji 4 gi manowito ngimagi e kind rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny. Giwacho ni weche mag arita bende jopiny osebedo ka ywakne en ratiro mar oganda kendo onego bed ni kwayo magiketo koro kete otime yono makare. Ka bende wayudo lipot ni
oganda dwaro ni mondo moko mobila mosebudhego mag Isebania koro lokgi kado kod wechego mag rochruok mag arita kwe. Machiel kuomgi en en OCS gwego mag Isebania ma bende kan ne wadhi olimo kiny makawuono ayudo ni OCS no nyaka sani koro no ofundo gige koro wuok kendo thuolo ni OCS manyien ka bende obila wach ni ma achiel kuom okang' ma gikawo kalore kod ywak ma jopiny osegolo ka otende kod weche mag rochruok mar arita kwe. E kinde mokalo ma ok rakruok mokwongo chieng' Jumapil mar juma nitiere ng'anyo maduong' manoket kod oganda e chuny boma ma Isebania kane giywago rochruok mag arita kwe. Ka ng'anyono nobiro kalore kod nek mar johala moro ma jigni 38 mane onege kar timo ohala mar otieno mar ngeso ma juma mokalo. Ka jopiny osebedo ka ywak nobila ema koro yule tich. Ka bende obila bende komachielo osebedo ka ywak ni gino wuon gitimo manyalore ka giywak ni thoth jomaundu kata jonjoregi bang' timo monj machal koda mae giringo gidhi e pinyno mar Tanzania ka gidwaro mondo koro jopiny giwegi bende koro konygi. Ka bende nyaka sama wuoyni obila koro nyaka sani koro nitiere kod bura kod moko moganda gwego mag Isebania kama bende gidwaro ng'eyo ni to inyalo kawo okang' mane man wechego mag arita kwe koro bedo makare e gwego mag Isebania. Erokamano ahinya Juma kuom lipot makamano. Wageno ni biro medo bedo akicha mondo imiwa lipot makamano kaluwore gi weche mabiro medo muoch e wachno. Ka wadhi nyime en ni anyuola kod osiepe ochokore e gweng' mar Ramogi Sigoti e iko ji 6 manowito ngimagi e masich apaya e chak dweni. Lamo ne ringre ni timo kanyakla motelo ne iko mibiro tim e odhiambo makawuono. Mosenindogo ne owito ngimagi e masich apaya manotimore tarik 5 dweni e alwora makanya Dhiang'. Wachore ni jogo mane dhi e liel moro ne oromo kod masirano tok kane bas mane giidho nobayo yo kendo ng'ielore. Anyuolano nowito ji 8 ka miyo ma migok dalano ne oiki seme giko ma juma mokalo. Mare seme no nyome kanyo kono choike seme kawuono wan gi ji 6 ka moting'o mamana, moting'o my aunt, moting'o my cousins and uncles, yeah? And there's another family friend ebende niche ike next weekend ebende noinyore e masira mara pa eno endo. Koro chenro duto modong' to wene Nyasaye wawuok mabor kuma dhie koro ng'eyo ni odong' matin nikech kawuono odiochieng' mochopo moterogi kar yweyo koro kuma ne Nyasaye koyie to mondo pargi. An wuod Mwalimu Sospita ma one of the victims mane oyudo accident ni to sani wamor kaka county government gi the other stakeholders nobiro to miyo wateko masani the process is okay. We are happy the arrangements madhi mbele and even with the support we received from the media. Kanyalo wacho matin kuom joma mane ohinyore hospital aparo ni ng'eny gi osewuok sani wadong' gi ji karibu 4 mantiere e wards. Pod ok wach ni gisebedo e stable condition, pod gi need a lot of medical attention and pod wa medo mana kwayo jowa mosechopo lwetgi mondo konyo e wach nikech en wach mok yot to pod wamedo goni erokamano. Ang'e ni gin gi rem mang'eny kata ka giwuotho tok gin sawa but wagone Nyasaye erokamano. Jatend piny Kenya William Ruto koro dwaro mondo duol masolo osuru e pachoka KRA mondo med kwan jok machulo osuru e pachoka. Ruto wacho ni kata obedo ni KRA timo tich maber e choko osuru, pod nitiere dwaro mar manyo jomoko ma ok osebedo ka chulo osuru. Ruto nowacho ni jo Kenya duto onego chul osuru ka gidwaro mondo piny owacho otinegi maber. Bende Ruto nokwayo KRA mondo med thuolo e wi osuru ma gichoko mondo mi jo Kenya obed kod gi gadiera. My office shall be responsible for ensuring effectiveness, efficiency, transparency, and accountability in the use of public resources. I shall therefore be personally involved in ensuring that Kenyans get their taxes worth of public services in full, and that none, regardless of status, steals or wastes public resources. On this matter, I would like to let my actions speak for me. And I think I have spoken with some measure of clarity.
And I have not come here to threaten anybody. I have come here to speak to fellow workers. Ramogi yena monda kaw thuolo mokwongo e weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok gi mamoko mathoth. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Microphone testing, 1, 2, 3. Hello? To cut the long story short. Kapo, no tiri wako sana yonge ikomno. Ngamati eri onge. John. Yamwani sanire chok munyi ne memwonye. Kech kaya pare. Anto kacham dek, anadwaro tong. Onge ringo odi, onge. Odi. Magi tije mibere. Day night. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jatelo mano biro kae nyoro. Odwari warus kodi. Hera mutwere kidi Luanda omuoche kindo siepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini dongat maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo siepe ariyo gi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kilingling. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo pragia. Ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera mutwere mar kumkum bagia. Okanyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gidholuo sani koro e view sasa. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni twak mar loko chik omenda mong'ere kaka Finance Bill 2023 onego rum mapiyo mar reso chenro ma piny owacho ne jopiny. Ruto nomedo siro paro mar ng'ado atamalo 3 mar osara ne chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo. Ruto jiwo ni chenro no biro miyo oganda ute moger e yo makare ka bende obiro juolo thuolo mang'eny e katije mag rowere. Kanoloso e romo moro e kaunti ma Embu, Ruto nokwedo ji mapingo chenro mar udi ma sirikal chano gerogo. Wanapiga makelele hata ukifanya nini hawezi ona. Kwa hivyo tungeuliza kama hataki kuona wafunge macho, kazi iendelee. Na kwa sababu hawezi funga macho forever, wakifungua watakuta kazi imefanyika.
rais wetu, the truth of the matter ni ya kwamba affordable housing ni ya kumaliza mambo ya slums. We are inviting our detractors, if they find affordable housing cannot solve the issue of the slums, to give us their plan. Watuambie hii slums tutamaliza na njia gani. Your Excellency, affordable housing, as you have rightly put it, is to create employment for millions of our young people. So wale wananiuliza hii housing mbona iko urgent sana kwako? Mimi nawaambia what is urgent to me ni millions of young people who are walking our streets and villages when they don't have jobs. That is urgent. And I want one leader. I want one parent who tells me it is not urgent for us to fix the unemployment problem in Kenya. Kunaye mmoja kweli ambaye atasema sio urgent? Sisi wote tunakubaliana ya kwamba tupange ajira ya hawa vijana. That is the reason why we are doing housing. Riwruok johala midendo ni the Kenya National Chamber of Commerce and Industry bade ma Mombasa koni lokruok onego timne paro mar chik mar omenda ma higa 2023-2024 kapok okadhe kaka chik. Kane giloso bang' timo yiero margi Mombasa kuma Abiud Jamal ne oyiere kaka jakom manyien, johalago koni paro mar chik omenda no kide kelo ting' mapek ne thoth jo Kenya kopuodhe kaka entiere sani. Gie sechego Mustafa Ramadhan mane ogwetao kaka jakom mar riwruogno koni omor gi moko kuom riwruoge ma Ten County no timo mageto bero chenro mag ohala Mombasa magitimore sechegi mathoth jo Kenya yuago wacho suru to chutho mano ma ichan medi mar mauta. Kushurutisha. Naona kama watu wanalalamika kuhusu housing na muda labda inaweza kuchukua ni mwingi. Lazima tukae, ndio nia ni nzuri ya serikali, lakini lazima tukae tuone vipi huu ushuru utakavofanywa rahisi kwa mwananchi kulipa. Na ndio tunataka kusanya ushuru, lakini na sisi kama serikali namna gani uta improve maisha ya mwananchi. Tunaongea na serikali ya Mombasa kuwaruhusu kulipa single business permit kila mwezi. Badala ya kulipa mwanzo wa mwaka, hizo pesa hawana kwa mara moja, waruhusiwe kulipa in installments. Wataweza kupata mikopo rahisi kutoka kwa bank, wataweza kupata fursa za training na mambo mingi sana ambayo zinaletwa na Chamber of Commerce ya Mombasa. Jopur kaunti ma Siaya timo ikruok ne nyasi mar nyisruok mwandu mag pur michano time puodho ma Vempo Smart Farm mayudore Boro Alego Usonga dwe manyien. Kido mopogore opogore ma koth bando kod cham moko oseteme puodho no mabende tiyo kod lony manyasani e pur. Jopur ibiro puonji e wi chal mar lowo, kit kothe manyalo nyak maber e lopego e kind tiegruok mamoko. Chutho gigeto mar nyago cham moromo e kaunti ma Siaya. Ray Polo miyo waler. Keyo mar chwiri timorega dwe mar 8 higa ka higa. En dwe mar 5 sani, to oduma osechiek e puodho ma Vempo Smart Farm mayudore Boro e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Oduma omew ka jopur ikore ne muoto koda rego. Watemo jiwo jowa Siaya County mondo ti yo mariek yor yuto nikech wafwenyo ni kothe duto mwatiyogo gik mwatiyogo Siaya kod lopewa kaachiel kod lwasi okrachruok madmi wabed jok ma ipidho kata wanyiewo chiemo gi oko. To me momiyo wakawe akor mondo wapuonj jopur ma Siaya ni nyalore Siaya ka tiende ni wanyalo yudo ogunde 40 ei eka. Puodho ni en achiel kuom mago matiyo kod kothe, mbolea, kaachiel kod lony manyasani e chenro mag pur. Omiyo opuodhe kaka puodho mar ranyisi na jopur mamoko e kaunti ma Siaya. Gima waseyudo kar Siaya ka wan kod lope mang'eny mopogore opogore manyalo miyo chiemo moromo feeds kata na nation mangima. To sani wan kaka kaunti nyaka waket teko e wach mar pur nikech en makoro en silaha mwadong' kodo. Wadwani wageng' jopur oae wach mar pidho kodhi achiel higa ka higa makata ok tim maber. Wadwani gine ni kothe mang'eny ma kambe mang'eny okelo nyalo konyo, nyalo golo nweng'o mopogore opogore. Kaunti ma Siaya osebedo kod midhiero mar nok mar chiemo kuom kinde malach. Omiyo tend kaunti no kuom tudruok kod jokanyo mamoko jiwo chenro mar tiyo gi kothe manigi teko mar nyak kata e kinde oro kod mago makawo thuolo machuok kapok ginyak.
wasefwenyo kuom jogo moselimo kan onge kodhi marach kakitiyo mopogre. Koro yo mipidho go be wadwaro mondo jopur obi ofweny ni wasebedo kuwa imatek kod tich makaliech to wayuto matin kaluwore no kwa keto teknoloji kata lony ei tich. Riwruok mar jokanyo obago nyasi mar chiwo puonj ne jopur e puodho ni tarik 8 dwe manyien. Gidwaro sumo paro e wi lony ma weg puodho ma Avempo tiyogo mar nyago cham mang'eny aruya. Nikech kata sani kirango farm mar Avempo ni tiyudo ka ng'eny oduma 80% osechiek. Nyaka onyis wa ang'o momiyo odumbe chiek piyo kapok moko pok ochiek. To wabiro Avempo farm ka kendgo mondo warang mikakati moseket ka waikore ni tarik 8 dwe mar 6 ma wan wabed kod jopur duto ka kendgo kwa puonjore. Puonj geto nyiso kothe mowinjore kod lope manie gwenge ma Siaya. Ji akwayo sirikal ni wan thuolo kod kambi mamiyo wa kothe manyien mondo watem ya Avempo Smart Farm. Kada wabed gi farms gi sub counties to ka wateme ka botimo maber wachako wateme Rarieda, wateme Bondo, wateme Ugenya, wateme Ugunja nyaka Gim, bwanwang'o ni kodhi ni timo maber to wanyalo wacho gi chir ni kodhi ni en mathurwa ka. Ijiwo jopur mondo ochope puonj kendo oke lony ma giyudo ne jowadgi e kor gwenge mar konyo reso det chiemo ma Siaya. Ray Polo, Ramogi TV. Jopith mag majan chai e kaunti ma Kakamega dwaro mondo sirikal kaunti no ochwal lwetgi mondo tiek gedo mar kambi mar rego majan chai ma bende chenro mar gedo mare oyangi e kind thuolo mar higni 10 mosekalo, gedo mane itimo e kachung'ol bura ma Shinyalu. Kane giloso e kaunti ma Kakamega tok bedo gi romo mar yango gimomiyo gedo ma kamano nochungi, jopith ma kamago koro dwaro mondo sirikal kaunti no okonygi matieko gedo no mapiyo mondo midhiero ma gintiere godo orumi kambi mar rego majan chai ma kamano. Gedo mare noyangi gi gavana mokwongo ma kaunti ma Kakamega, Wycliffe Oparanya, ma bende notieko tab mare kapok gedo norumo kata doko nomenda mar gedo no oseket thenge. Ya kwamba kisha tuchengea hii factory ya majani chai tutakuwa na uwezo wa kupata kazi ili mambo mengi ya uhalifu ambayo inaendelea katika jamii yetu iweze kusuluhishwa. Kwa hivyo siku ya leo ninaomba serikali ya county na pia serikali kuu ilikuwa imetuahidi wakati wa kampeni zao ya kwamba watatusaidia ili tuweze kupata pesa na mambo mengine mengi ili kuhakikisha kwamba factory yetu ya Kakamega imesimama. Kwa hivyo wakati tunatoka hapa, relevant authorities wale ambao wanasimamia mambo ya pesa, tunataka msimame mtuambie ukweli, wakulima wameumia sana, si ni kweli? Tumeteseka siku nyingi, tunataka hiyo factory jengwe, watu wamekuwa idle, hakuna kitu wanafanya. Wale wakulima wengine nilianza nao kutoka Kuisero, hata wengine wamefariki. Miaka 10 wamengoja factory, hajaona. So tumekuwa na mkutano hapa ambao tunafikiri itusaidie, tuendelee, viongozi wenye wako waendeshe hii mradi tupate factory. As finance committee, we are reassuring our farmers that the very fact that we've had the factory being captured clearly and funds allocated in the CIDP, we commit to do a follow-up to ensure that the project is implemented as planned. But that aside, it is also important to note that this project has stalled for almost 10 years, which is a great disservice to our people. We believe that if this factory will be complete, we'll be having issues of employment addressed, the county will be generating revenue, we'll be having a very vibrant economy around Shinyalu. Jodak ma Samburu dwaro ni mondo yaw yore manche no dine kaunti no kaluwore kod rochruok mag arita e gwengego. Jodago dwaro na pisas mag arita onego rid arita ya peini ma monjo osetimore maneno ni chenro mag wuoth odok e wang'e. Giywak ni rem e chenro mag arita miyo gwengego dong' chien e weche mag dongruok. Jalup gavana Gabriel Lengwes ne olero ni midhiero mar arita rocho chenro mamoko kaka mag somo, thieth, pi e kind mamoko. So kuna barabara ambaye tukiweza kupata hizo hela, tutaangalia miradi ya barabara kwanza, ili kwa sababu kama hauna usalama maendeleo zingine hazitakuwa. Ile tumejifunza kutoka kwao itatusaidia, kwa sababu kama sisi hapa ni kama tumesaulika kitambo sana, hata si saa kitambo sana. Sisi tuko nyuma kwa kila kitu, kwa upande wa afya, kwa upande wa shule, kwa upande wa stima, kwa upande wa maji, kila kitu.
pengine kujaribu kufikia hao bandit itachukua muda sana ya masaa mawili, masaa matatu, aidha kusungukia upande ile ya Suguta ama kusungukia upande ile ya Maya. Sasa itachukua muda sana. Naona kama security roads ni priority kwa wakati sana. Wakati barabara usalama haupo, unapata kwamba hata mali haipatikani, kwa sababu umaskini unaletwa na mali kuibiwa na serikali pamoja na raia kutoweza kuzuia, lakini barabara ikipatikana katika sehemu hii inaweza kuzuia mali kuibiwa. Kwa hivyo wakiweka kipaumbele barabara mwaka ujao wanaweza wakafanya mambo mengine yale bado yatapatikana. Challenge we have here is now in security, and the only thing that can come in security in Samburu County is by opening up all insecurity prone regions roads, particularly the road that touches Amaya and the road that goes to Tangul Bay. With security, we believe that Samburu County and the people in it will catch up with the rest of the country and even become better. Joriemb nyamburko mating'o jowuoth mong'ere kaka taksi obwogo mar gomo e wi chike mag paw ndeke e boma ma Eldoret ma koro ok dwa ni mondo mi gita ohandgi mating'o jowuoth. Derepego nyowacho ni nitiere mibadhi ka moko kuomgi imiyo thuolo mar tiyo e alwora mar paw ndekeno ka joma moko to ok dwa ni mondo ti kanyo. Giramo ni gibiro dhi e ng'anyo mar kwedo telo mar paw ndeke ma Eldoret kuom thiro chenro mag ohandgi. Airport imeweza kutufukuza sisi kama watu wa online taxi kutoka hapa airport na kutupatia zile regulations ambazo hatuwezi kufikia. You can imagine airport inatuambia tutengeneze app yetu ndo tuanze kutumia hapa airport. Sisi kama madereva labda sisi tumeandika hata kuendesha magari hizi za online taxi. Kusema ukweli hatuna uwezo ya kutengeneza app. Shida ambayo imetuleta hapa ni ya sisi kutoruhusiwa kubeba na kurudisha mteja town. For example, kama leo tumetoka kuongea na AM airport manager. Ile kitu ambayo sijafurahia ni moja. Anasema ya kwamba nisiingie hata kubeba mtu ambaye tumecommunicate naye kutoka Nairobi na ameshuka hapa na ndege, nisikuje kumbeba, niongoje 20 kilometers. That is niongoje kutoka airport mpaka Kapseret. Hiyo nimeona I make sense yogi, na ndio sababu tumeweza kukuja mahali hapa. Jambo la kwanza ambalo hatujaweza kuelewa ni kwa sababu gani tumeelezwa kwamba turuhusiwi kufanya biashara na airport. Na jambo ambalo hatujaweza kuelewa ni kwamba hiyo biashara ni gani, kwa sababu unakubaliwa kuleta to drop, unalipa pale kwa gate. For me that is business. Ushafanya biashara, umetransact, umepeana pesa, umepewa receipt. Lakini unaambiwa ya kwamba you're not allowed to pick. So tunashindwa ni inaenda namna gani hapa ya watu wa online drivers wa taxi. Na kusema ukweli, an airport is a public place ambapo kila mtu anaweza fanya kazi. Ni mzuri pia kujua ni jinsi gani watu wanaweza pata hiyo nafasi ya kufanya kazi yao, especially for the taxis. Our online drivers wanatusaidia sana kama wateja. Weche mamoko mowuok e kaunti ma Kisumo en MCAs ma kaunti no mokariyo kidek wito kombegi bang' rem chopo e twak mag od bura kuom romo aboro moluore. Spika mar od bura ma Kisumo Elisha Oraro ondiko ne MCAs ma Masogo, Nyang'oma, Habil Nyasuna to kod nyawadgi Mogwel Kennedy Ajwang' mondo ginyis gimomiyo ok onego giwit kombegi mag MCA. E oboke no, Spika Oraro wacho ni MCAs go osebedo ka onge twak e od bura mar kaunti no ka gionge gi thuolo mopuodhi matimo kamano. Omigi nyaka tarik 1 dwe mar 6 mondo giwach chunygi kendo gima omiyo ok onego giwit kombegi kendo land ni kombegi odog nono kaka dwarore e pen chike mag pachoka article namba 194. Oboke no tarik 24 dweni mar 5. Od bura ma kaunti ma Kisumo bedo ga gi twak nyadidek e juma, chieng' tich ariyo, tich adek kod tich ang'wen e romo moyiedhi.
Obende en ni duol mochune rango ratiro mag oganda e pachoka Kenya National Commission on Human Rights ochako chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik mageto yango ratiro kod thuolo ma jogo monyuol kod kit chwech ariyo mopogore kata intersex. Duol no ero geto chopo e counties 24 mar bago romo gi jogo manie sectors mopogore opogore, jopiny kod jogo manigi kit chwech ariyo mopogore mar manyo kaka ratichgi nyalo riti. Jatatije ka duol no Bernard Mogesa mane otele kinde mar romo makamane boma ma Homa Bay wacho ni dwaro margi gi paro margi ma chikno mong'ere kaka Intersex Persons Bill 2023 en mar neno ni joma kamago bende oyudo ratiro margi. Look like the way they are looking at you. Then again, registrations. Many of the intersex persons here in Kenya, they don't have the ID cards, because if you want to go for the registrations, they asked you many questions. They are looking for your gender, who you are, how do you look. And again, if you don't have an ID card, not only is it for us to get even to register the SIM card, access banks, access and other government body opportunities and medical health. The country was able to capture for the first time the number of intersex persons in the Republic of Kenya, 1,524. And for the case of Homa Bay County, we have 23 intersex persons. We didn't capture many of the intersex persons due to some reasons like stigma, for example, lack of awareness for them to come out. So this journey has been for over 10 years that the Commission has been working towards ensuring that we have a framework to protect intersex persons. We have been working very closely with the Office of the Attorney General, the Kenya Law Reform Commission, to ensure that then we have a framework as part of the deliverables based on the work that we have been doing all along. Anyuola moro mawuok e gweng' ma Keng'atuny mawuok e kachung'ol bura ma Nyandwat ma Teso e alwora ma Busia kwayo kony ne nyathigi ma jahiga achiel mondo mi otimne bero mapiyo piyo manonyuol maonge yo mar dhi oko. Min nyathino Anet Nekesa ma en min nyithindo 5 wacho ni chune mondo mi omany kony kowuok e kanisa kod jogo ma chunygi ler moyangore ni nyalo konye mondo mi oyud pesa mar wuoth kotero nyathine ka thieth ma Eldoret eneno kaka dikonye. Laktache mawuok e kathieth mar Ufa ma Moi notimone bero mane gitucho kolon mare makoracham kakoro nyaka sani pod onego med timone thieth ya kujaribu kuendea choo. Sasa hiyo njia ya choo hiyo nilikuwa nikijaribu kuingiza mshumaa ili sifungane. Na hiyo mshumaa hadi Eldoret ndio nitapata, huku hivi hakuna. Mtoto analia, saa zingine anaanza ni kama tumbo inamuuma, anakaa chini na biringika, na ikipoa ya sasa naamka anakuwa anatulia anakuwa yuko sawa. Hata saa hizi sina madawa ziliisha. Sasa hizi ako tu. Vile niliona mtoto na mimi nikaona ni njia mzuri mimi kama padri kiongozi kuelimisha jamii zetu tukiwa na watoto wa hali fulani ambayo kwa kimila watu wetu mara nyingi wanataka kuficha, na mimi nikaona njia nzuri ni kuja kuongea na kupresent shida yoyote, ili kuna watu wengi ambao ni wataalamu wanaweza saidia watoto wa hali mbalimbali ili wasaidiwe. So na appeal kwa our communities never to hide children with disabilities, so that we bring them up and help them where necessary. Riwruok mar johala kod weg kembe e bade ma Busia dwaro ni mondo jolgi kendo rit ratichgi ahinya to mago mag johala mamine. Gidwaro ni mondo migi hola mar bugo chenro mag ohala kendo duok chien omenda michulogi ka gimanyo lesen ne tije. Jatend riwruogno Richard Ngatia owacho ni midhiero ma johala go kale thiro yutogi kendo jiwo tudruok kod jokanyo mamoko mag bero ohala. More than one permit
Unapata wanataka ya chakula, wanapata mtu mmoja anatakana kukata kama 3 ama 4 ndiye afanye biashara. Hizo permit mingi ndio tunaomba Bwana Richard Ngati akiingia kwa kiti hii muhula yake ya mwisho, ya pili na ya mwisho, aweze kusemezana na county boss wote, county governors, COG, na waweze kustreamline ili tukue na permit moja inaweza fanya kazi kutoka kwa hii county kwenda kwa county nyingine. Tunataka pia aendelee kutetea wafanyabiashara ili wapate pesa ya kufanyia biashara, working capital ya biashara. Kwa maana hiyo ndio najua ndio changamoto kubwa sana kwa wafanyabiashara. We have been able to establish that most of them they face challenges in terms of financial inclusion. Others face challenges in terms of information and of course understanding how they are going to carry on with their businesses. And therefore we have been able to get partners who come to train them on financial literacy and be able to then offer them the products they have, for example, the financial institutions. Lakini mbona mmechange password ya wifi? Hata baby girl ako home, ndio wamesema go away. Bro, mambo janges, takusuma majirani. Make chako smarter. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Mae chenro makeluni gigo mamit. Rambana. Ura. Gikeluni weche mamolo e pacho ka. Be. Lo. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro gone studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Epewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mane Ramogi TV. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone nadwa bedo lawyer. Kaporo piende mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. Tukwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1 gi dakika 45 otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo.
tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto, wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende, wamenyoni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Machiegni kendo johala e boma ma Kajiado kwano lal kaluwore gi maundu mamedore e alworano. Johalago onyiso luoro tok monj kod kuo e kuondegi mag uso. Picha mar wang' dede CCTV nonyiso acheje moko 6 mag kuo mane wuondore ne gin jong'iewo to bang'e ne gilal kod mwandu moko. Komanda mar obila ma Kajiado Muthuri Mwongera owacho ni giseyudo lipot e wi kuo kendo gitiyo gi CCTV e timo pedha ne jomaundugo. Wanakuja wanajaa wote kwa duka kama customers, lakini si customers. Mwishowe mnapata wameiba vitu mingi sana. Wakibeba ni kama ni mtoto. Si mara ya kwanza tumeibiwa simu na mtindo kama huo, lakini ukiripoti police station hakuna hatua inachukuliwa. So far hapa tumepoteza simu zaidi ya 4, lakini hatujawahi saidika. Saa hii hata Wednesday mwingine ameibiwa simu saa hii. Waizi sijui wanatoka wapi. Huwezi tembea na simu na amani. Kwa masto wanaingia mpaka kwa maduka wanaiba live mchana ukiona. Sijui kama ni madawa ama ni nini. Ilikuwa siku ya Saturday. Wezi wa 6 wakaingia kwa duka, wakajifanya wananunua. Walitubangaiza hivyo na mwishowe tuliona nyumaye wameiba. Tulisaidiwa na CCTV tukaona wameiba. Haikuwa mara ya kwanza tumeibiwa simu hapa 2. Kuna msichana alikuwa hapa aliibiwa simu, pia mimi nimeibiwa simu. After some time kidogo sasa zenye walipima zile dresses wakasema hazijawatosha. Wengine 2 wakaingia na mmoja wao alikuwa amebeba ni kama mtoto na amefunga kitambaa na ni mweupe hivi. Huyo mama naye akaniuliza kama niko na dress ya mtoto wa 7 years. Akaiangalia then akanirudishia akasema atakuja baadaye. So I think immediately sasa tunaongea na huyu, that's why alipatiwa manguo. Yule alikuwa amejipanga mahali trouser za men ziko, akaweza kuchukua kadhaa na wakatoka polepole wakiahidi watarudi. Aya, koro wadhi ane paw tuke. Tim mar Manchester United nyolo Chelsea gonde 4-1 tugo mar lig maduong' ma piny Ingereza. Gol mokwongo mar United nyolo gi Casemiro e dakika mar 6. Gonde mamoko mag United nolo gi Anthony Martial, Bruno Fernandes e achoma tiel 12 kod Marcus Rashford, ka Chelsea noyudo achiel mar